Tarik 16 dwe mar ochiko higa mar 2024 kamoro moro ma intiere ni chieng' wuok tich ma kawuono warwakni machiegni e chenro mar kaka wanene ine wang' saa. Waikuni weche mathoth ndi nyakwar Mgajwang', weche mag siasa, dongruok mar oganda, nikech ung'eyo ni piny luo wacho ni mbaka ema gero piny. Kaka pile mabute e twagni endi en an Victor Tieno Maka jowapani twak biro ni achiel kachiel Ramogi FM gi Ramogi TV ka giethoro ni monda kaw thuolo makende mar rwako i kaka janeno kendo jawinjo marwa ni bed machiegni kod nyakalondo mari kata ibed machiegni kod television mari mondo mi chenro makawuono ni kik bai. Yie monda kaw thuolo bende machielo mar rwako jowetena ma bende wabro gogo mbaka okinyi makawuono ka en mbaka magero ngimani, mbaka mabende mineno gik moko mopogore mane omiyo waluonge ni kaka wanene. Yie monda chagi bada makoni iluonge ni governor monge portfolio, governor Ogweno Frederick Oyaore nyavyo Oyengo Misambi longo kabisa kel kamarami kel kamarami turgi ur tsunami bati mungi wach no maber wach kel kamarami no kaka no gwenyore kanyo gi George Bati ka ko chiedo kanyo tambo iro kamba ya bayo yo kel kamarami kono kaka no pogwa romo kel kamarami bika iro kamano yes mose ne jowinjo kendo joneno ero kamano nyavyo je amos ni kwara Mgajwang' kamoro moro magichiewe okinyi makawuono kaka pile. Victor wacho ni oken kayiem nono. Weche timore mathoth. Weche timore mathoth, weche gwenge uchiwo gi weche makagi ka weche mabeyo to gi maricho. Kaka ing'eyo ni mago gik ma waromo godo e piny ka Nyasaye nosechweyo dhano. Koro miyo amoso mana nyikora mogi kuonde duto magintiere, okwayo negi hawi maber, jogo ma Nyasaye omiyo ng'uono mar chako juma Victor. Kao kamano to yie mondo mi an gi mos mathoth mokalo. An gi mos mathoth mokalo ma kamoro okabikelo gite, an gi mos mar je ma manta abiro weyo juma manyien. Kwaromo. Victor, yie mondo akwonga go mos makende ne manager Komodiem Kabondo mano Muga Kamata, jaduong' Muga Kamata mabendi ng'eyo ni en wuon Ken Muga. Mano wadgi wuon gi Muga Kamata en osiepna kabisa, jaduong' osiepna kendo en gi history malach. Nyocha en mana ka jumbe manok mokalo apani jomokalo chien. Jomokalo chien kanyo entiere chenro mar mbako romo. Nyocha ne owito minode. Nyocha ne owito minode omiyo wadwago ne anyuola wede kod osiepe mag jaduong' Muga Kamata ka entiere Kabondo. Mos makende Victor. Iyo no bende an gi mos mar Kalebo Kwach. Kalebo Kwach ne waromo godo e Governor Food Joint. Keno ng'eyo wach Governor Food Joint ka ina Buruburu shopping center e boma Nairobi ka obiro bilo rech kanyo to kona ni kinde duto kamokete en kaka wanene. En kaka wanene omiyo nyoora gi mos makende kabisa. Victor, nyoro godhiambo nyaloso gi kwara mano jaduong' Wilson Muga. Ka entiere Sino Kolunga mano sikul Masanga maning'eni e kwara monyuolo minwa. Jaduong' pod nitie. Kata doko ni higa koro ber kabisa. Jaduong' no kona ni kone nyithinda go mos, kone nyikwaya go mos. Tene kecha kata doko ni higa koro en 90 gi wiye. To pod otemo mondo mi owinj kaka wanene kinde duto Victor. Kao kamano taparo ni weche thoth. Okalo nyo waneno ka kama timbe duto ywak ne gi to wang' ni gine manyo gi ywak ne alali. Kanyo wana. Make manage kanyo kacha. Make manage kanyo. Ing'eni na winjo ka jomoko go mbaka kamoro ka ntiere wuod piny moro, wuod Siaka baba moro ne ywak ni kocha ofelo Kogalo. To kebe moro dwoka ing'eni Probok ok nyal piem gi V8. Koro mano ose kendo yaore Probox moja ase mira mabiseno karinge Thika Road ka ura mutingo mira mapek jomo osomo physics ong'eyo motiele monyuol gi e bwolo kama jomo osomo physics ong'eyo gimilongo ni talk nitie gimilongo ni talk determine kaka gari ringo koro jilore koro maondo nitie ano wuon to kung kau mos maga. Ero kamano kau mos. Apa ningeni kambi kaza jomoko wabedo Victor no nyalo bedo kata mana dwe achiel go konere. Owuo mane simu to ane kambi achiel. Nikech jiringo kon gi kocha ji seche ji odech. Igero piny. Ne samoro igere to madonjo to ok ne ahinya. E piny otwe leso.
To nyicha wuotho waduogo, nyicha limo gwenge mag Uyoma e kinde ma nyicha wantie kod ik mar Pilista cha. Kendo ne wawuotho kanyo gi tim malach. Ne wan kanyo gi Lydia Okeyo Gene, gi Roda Gene. Wantie kanyo gi osiepe mamoko, CPA Zak Masiro Gene. To gima nafwenyo kacha ni ji neno kaka wanene ahinya. Mayudo koda ka ora moro kono ma iluonge ni Muga. Ma en bende mago tim maduong' mar kaka wanene ka gintiere kocha. Koro jo Uyoma apano Obado osetimo homework ka gin gi Roslyn Obala, gisetimo recruitment, kendo wantie koda ji mathoth ahinya maluwo chenro ni, ma bende oseloko ngimagi e yore mopogore opogore, osemiyo gi ng'eyo to koda lony ma bende ginyalo bedo godo mar yiero gima ber gima rach ahinya e weche mag telo. To mana kaka Fred osewache no, jaduong' Odumo Nyang' ma bende ong'ere ka Zakari Muga, to wacho ni ndalo kochopo mar dhano wuok, to mane kinde en mano nyalo ruwere piyo piyo. Samoro ng'ato nyalo penjo to Ken ni en igone mos pile, en mana ni mano te piny. To mak mana ni gima duong' ahinya en ni joma pod nitiere piny pod watimo maber minyalo tim, wadongo kama inyalo dongi, kendo wagero kama inyalo ger. Erokamano ahinya. Mana kamano nya kuom gajong wachaka kanyo kan bende kauru mos ne kokalo kuom jaduong' Jacob Omondi. Jacob Omondi en general manager mar Royal Nairobi Golf Club. Wachona nyocho aromo kode chieng' Friday, to wachona kanyo ni chenro ma kaka waneno more mokalo, kaachiel kod Sylvester Odhiambo gi Felix Ochieng' duto manyocha ong'isa ni akonu mos mogundho nikech umedo golo dokit jokanyanam kaluru koda weche ma wawacho e chenro ma kaka wanene. Ka kamano nyakoro mwajwang' weche thoth kendo waikoni mathoth kinyi ma kawuono. Ka wachako chenro kinyi ma kawuono, wach mar wang' teko kata chayo chik mar do neno ka gima en gima koro chako duogo kendo. Jatend obila yor Kojolo tinende osebedo ka ogo akwadha kuom safar maromo 7 ne samath mar doho. Chieng' Friday do ne ong'ado ne buch twech mar dweche 6 kaloro koda bed ni ok osebedo ka ochiwo luor ne ng'eto gi chik mar doho. Ma ok en mokwongo nyakora mga jong' chien kocha kata mana sirikal mokalo chien. Jomomiyo teko kendo ochamo muma gi katiba mar piny Kenya mar rito dwaro mar katiba kendo chiwo luor ne migepe mag piny owacho kata mag sirikal neno ka gima dhi ataro gi chik achiel no ma gitiyogo. Kenya obedo nade, obedo lenga, to en rang'isi mane matime makamago ng'iso tieng' mamoko ma bende biro. Fred, ang'eni ma en pawi weche mag ratiro mar oganda gi luoro mbi mar telo, the rule of law. Yes. Neno ka gima gini koro obedo maonge. Wawinjo na kaka do ne oyalo wachni mokwongo. Court entered a finding of guilty on the 9th of September 2024 after all efforts afforded to the contemner to purge the content were ignored. This was to ensure its authority and dignity, which it is exercised on behalf of the public, does not get annihilated, leading to a situation of impunity and anarchy. The constitution of this country is supreme, and Article 2.1 reiterates that by stating that it binds all persons and all state organs. No man or state organ or authority is above the Constitution. The Constitution command through this court is that I uphold the rule of law by protecting the integrity of the judicial system. The significance of this sentence today is to vindicate the cherished principle of the rule of law in our constitutional democracy by restoring the dignity and the authority of this court in public interest. Borrowing from the South African Constitutional Division, the contemner shall serve sentence as follows. The contemner, Mr. Gilbert Masengeri, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeri is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him. Ken Mugagi, Fred, warito wabro neno kodhi chiwore doho kata warito wadhi neno ka CS mar Interior mogol ne chik one ni chik mar doho nolo
ing'e ni CS mar interior en ng'ama nosomo weche mag chike kendo osebedo ka en gi rekod maber ahinya e weche mag ratiro mar oganda. Kata bed ni weche moko chien kocha gi ng'anyo ma Kenya ka ne miene gi weche moko, to kata kamano ochako yudore kama tek ahinya. Apani penjo ma japiny nyalo penjore ni dibed ni sirikal kata jo sirikal ni opara manyime chayo chik mar doho. To duoko en ni en adieri ni nitiere moko kuom jotelo mag sirikal ma samoro neno ka nitiere mbi moro ma gin go ma ok nyal miyo gichung' e bao ka gichamo muma kendo ka gisingore ni gidwa wacho adieri e nyim doho kendo ke idonjo negi kod ketho. To nitie moko bende maneno ka gima en wich kuot mondo gichung' e mbele doho ni yalogi kaluwore gi koth kata kit kom ma gintiere godo. Nitiere moko manene kamano. Mak mana ni iwacho ni chik okodewo. Chik kosekete to okodewo ni ng'ama nade. Iseno kata pinje moko ma ng'ato osebedo jatend piny to pod chik luwe kendo modhi ochung' nyaka e bao. Piny Amerika kucho nyalo paro ka jatelo machon ma bende sani pod laro kom mara e pinyno, Donald Trump, ne buro mako. Kendo sami idwari mondo ichope dono tichopo. Koro mano nchineno kata ka gavana machon ma Samburu, Moses Leonard Kulal, ka sa nche ne ochopo mar mondo mi odonje do nyaka no chope dono. Koro do kachacha okodewo ni ng'ama nade. Nyalo bedo ni nitiere kod lemo mimako madit, to mak mana ni chik emorito piny. Nikech iwacho ni piny mitayo gi chik e piny ma jopiny ni aiche kod duol nikech ging'e nitie chik morito gi. To gima sani timore gi lemo kata gi thuolo makoro sani ogai mar obila e yor kojolo en ni apani ong'iyo ka gima ok owinjore bed ni kawo ni nitiere makosa moro mana otimo e kinde mancha ne yuarok nitie pacho ka gi ng'anyo maka gi kacha magiko ne ncha ne okelo lal mar ji manyaka sani moko pok oyudi. Koro apani otemo ka gima mondo mi kik nene kaka jalno ma nitiere ketho moro ma migawo ma kata bad migawo mare timo kendo nitiere ketho moro amora ma obila otimo kata ma obila timo nikech nyaka nende ibiro winjo kapo ni nitiere kata mana ji otho kata mana ng'o timore to jotelo mag obila kata ogai mar obila ok nyal biro chung' e mbele ji mawachi na dier obila no otiyo gi teko mathoth kata obila no onego ji kata obila olal gi ji nyaka badhruok moro bedie miwinj ni obila no temo matek maginyalo kendo ne gitiyo matek kaluwore kod daro mar chik. Koro ibiro winjo ka onge ng'ama biro wuok kaka jatelo mar obila mawachi ni adier obila no ketho ka. Tapani mano en achiel kuom gima nitie. Mar ariyo en ni penjo osebedo ka nitiere ni to e kinde ma jogi tiyo kech yudo ka ogai mar obila en tiere kod jotende madongo bende. To jatelo maduong' ahinya mogik e thuolo ni koro wacho ni en jatend piny. E kinde ma magi te timore, to jatend piny nochiwo singo e kinde ma nochamo muma kowacho maber ni ok wanachak wane kendo Kenya ma obila tiye gi teko mathoth. Ok wanachak wane kendo Kenya ma obila lale kod ja Kenya moro amora. Ok wachak wane kendo Kenya ma samoro kaluwore kod paro ma in go mogwenyore gi mar sirikal tiluwo bang'i kendo indhi kendo ilal kodi. Tineno kama gik ma pod timore to en owuon entiere. Mateni kata mana Gilbert Masengeli buono do ok ni jatend piny okia. Ong'eyo, tang'eyo ni kata en bende nitiere simbe magigore kanyo. Ya kanyo to kanyo kik idhi. Koro aparo ni ok en ranyisi maber. Kendo en gima nyiso ni kuma ne wantiere motelo mane jatend piny osingo kano chamo ma higni 2 mokalo cha ema wachak waduogie kendo. To gima duong' mantiere ka en ni do bende ne obedo mamuol ahinya ne apane obed mamuol ahinya mobuono chik mar do nyadi biriyo duto. To kendo kada mana sani ka ne golo ne ng'eto cha ochako gol ne ng'eto moro ma othecha nikech ong'adne ka to chako miye thuolo kendo mandala biriyo mar mondo chako chopi mondo ler ne do ni no kabiro nikech gima kama ja Kenya machielo mopogore kod Masengeli do komi kada mana thuolo no. En idhi kacha ting'ado ne tap to mane kaka wache nitie to chomo kuma chome idhi twe chuth ber gi receipt. Koro aparo ni do osembeko chik korka kod jago ni makadebe to do nyiso ranyisi maber kata ne jotieng' mabiro chien ma ng'ama biro kawo thuolo mare no kendo e kinde mabiro biro ng'eyo ni kare gini
en gima owinjore bed ni rite to pod chik pod omake ma kapo ni nitiere makosa motimore to pod iluye luya nikech ka ok otime kamano to kata mana en owuon nyalo chopo kama koro piny tek ma okang' machielo inyalo kawne mopogore kata gi doho ma Kenya. Inyalo paro kinde mane ogai mar obila nochopo nyaka doho maduong' mogik mar ICC. Koro nitie kama chik nyalo biro mamaki mandhi kapo ni weche odhi matek. Koro kipuonjori mar mondo rit chik mane iye Kenya ka ni kende biro konyi ahinya mar ng'eyo kinyalo rito chik ma kata pinje mamoko bende koro neno. Erokamano. Fred, wan kama tek ahinya nikech ok en mokwongo kata mana Matiang'i ndalo mane en minister mar Interior nogolne Samath mondo mi ochope nyim doho to ne ok otimo kamano. Ma bende waneno en ling'any ma jomoko motemo mana luwo so doe mapok ogolo koke ayanga e yo mowinjore kaka Ken wacho ni chal ka gima ombekne. Koro oriwo gik miwachogo te to oriwo moko ma be pok iwacho nikech aparo ni yot mondo mi ber wakwongo ler ne jopiny e thuolo machuok ni Masengeli nodonjnegi gi gima iluongo ni contempt of court. Contempt of court en chayo doho kata nyiso doho achaya. Koro Victor nyalo paro ne e kinde kane wasomo weche mag jalendo moro amora kisomo weche mag lendo weche mag journalism gi to achiel kuom chik gima chuno ni nyaka ikwong isom ming'e e weche mag media law en gima iluongo ni contempt of court. To nitiere gimomiyo sama kawane skul mar fwambo kata kidhi somo weche mag fwambo kaka jafwambo nyaka isom weche mag chike to ahinya gimokwongo en wach mar contempt, wach mar chayo doho ni. Kendo iwinjo kacha ipuonje keching'e ni doho wan gi jok matimo report e doho ma pile ka pile jofwambo madhi e doho stoche mineno wawacho gi te kata mana sani kaka koro wawuoyegi nitiere weche moko ma samoro ka ni e doho iwacho ni gin active e doho to ok wanyal lose. Koro mae mamiyo wach mar contempt of court ni kibiro ng'iye tiwinjo ni ng'at moro amora mochayo e doho kaka doho wacho to punishment mare iwacho ga ni en summarily en e gima kinyiso doho achaya to doho nyalo kumi gi sechego ma judge ma ok riti bende judge ok dwar evidence. Mae kende e chik ma judge ok dwar evidence ma bende witnesses okelie ni ichayo doho. Achiel kuom gi mondo mi jopiny ma samoro nyalo winjo yo mayot en ni samoro ikawo simu iwuoyo godo e doho to court dhi mbele tiwuoyo achadha ka gima ok idewo kata ichung' iyanyo judge to judge dhi mbele gi winjo kes madhi mbele. Koro mae gin gik moko matindo tindo ma ok ochuno nyaka gibed gik madongo. To kaka nyo Masengeli yudore e concept of court mana kaka iwinjo Ken owacho en ni kijende manyocha nobedo abducted michich nolal godo to nobedo abducted go bila gi noluonge mondo mi obi owachi ni to jogi gin kama nade bang' ka doho wacho no kelgi ka gi ngima kata ka githo. Koro otamore biro e nyim doho onge gi duoko otamore gi wich matek to gi tok matek to gi tok moruodo. Koro gima ne miyo gin chopo ka nanyo miyo Masengeli chopo ka en ni mana kaka iwinjo wanyalo pime gi gima ne Matiang'i otimo gimoro. Victor doho ne oyudore kama tek nikech ing'e ni mae en jatend obila kata doko ni en e yo mar kojolo obila emochung' ne weche mag ng'iyo ni to rule of law gi ere kaka wabedo gi rule of law wabedo gi luwo chik. Koro mae momineno ka doho ne bet dhi mos matin nikech doho Nyarawila biro nyise ni the court doho ok nyal timo gima owacho ni chiwo ruling in vain kata chiwo orders ma ging'eyo ni ok nyal bedo implemented. Koro ging'iyo ni to en ng'at mane manyo dhi mako Masengeli ni. Koro ne gitemo mondo mi gimiye thuolo. Doho ne temo mondo miye thuolo mondo ti gi wiye ochal ng'ama bolore. To kaka imedo miye thuolo to nyora doho. Kaka imedo miye thuolo to tema nyoro doho. Implication mar gini en ang'o? Kech jomoko ng'iyo adier mantiere ni jela to ok obi dhiye. Jela to wang'e ni ok obi dhi. CS be ok nyal effect. Koro mae manyisi ni nitie ng'ama nie toke. Chir ma en godo mar chayo doho ni nitie ng'ama nie toke. Victor nase miyi ranyisi ka ni kinde duto kineno koyieyo ochung' oyeyo pakore kendo oyeyo go agoge ne mbura ni anto gimitimo onge isechamo nyithinda chieko kawuono gimitimo onge kirango maber oyeyo no ochung' e dho bugo
makamburo chura tiende ni to se nyumore buge ni churu koro ntiere ng'ama nie toke maen jatend piny makama kama imako no nikech ing'eyo ni consequences mag ma evicta gima miyo gini koro betie marach ni obila pile kata sama wawuoyo ne gini e ndara ka to gine ma gi implement chik ma gineno ni wabedo gi the rule of law koro en ka ok onyal luoro doho sani obila mamako ng'ato teri e doho gitero nikech ang'o nikech chik wawacho ni katiba wacho ni no one is above the law onge ng'at mane wi chik wate nyaka walo chik to ka ene moketho chik ni kiny no dhi nade consequences mag gini e yo machuok kata mana immunity kata ng'uono moro mar chik cha imbo onge godo sama en office yes sama en office nikech onge godo mana jatend piny president kende ema ok nyal yawo ne case ka pod ni office kende eman gi immunity but okay above the law ng'ata inyalo teri ang'o inyalo teri e doho ma yal koro consequences ma impact magini ni godo kisamoro ogo kore kowacho ni akumitera onge mak mana ni ok ong'eyo ni William Ruto ok bi bedo president for life mana kaka Kibaki no biro dhi e kaka bende William Ruto kindene ni biro dhi to sani korido ka nyinge image mare obedo dented image mare lawe no chilo mako ineno lawe no chilo mako ma ena ng'at mane nitie step away nekech en acting mako poni inspector general masani ne wuok to yot mondo mi odhi ang'o odhi interview to Victor Chirni oyudo kanye Chirni oyudo nekech king'iyo kaka itimo promotion kata kaka ncha no bedo promoted ma onwang'o lemo makama tiende ni king'iyo National Police Service Act ok ti kaka nonego bed notiyo magi gin jok manyocha nonwang'o lemo gi e tok kagiluwo tok ok giluwo rangach jogi luwo tok dala koro kako luwo tok dala nikech ne ng'iyo story moko manyo nitiere manyo wachore kata kaka nineno no odhi oyudo gini nyisi ni ka ng'ato oyudo gimoro e yo ma ok ler to ok ochune nikech ong'eyo ni pod obiro timo ang'o obiro yudo mak mana ni en wich kuot en wang' teko ma ok onego bed ni waneno e piny mantiere gi katiba mantiere gi chike monego bed ni waduto ji te miyo doho luor makare mowinjo mane ka wanyalo bedo gi chik nikech mano kok otimore to koro wadhi bedo gi lawlessness onge ng'at mabiro chako luoro chief e kor gweng' ng'at mabiro chako luoro chik moketi ka koro constable nyalo ng'isa gimoro ne aketho chik to jatende maduong' moketho chik into in ng'a mondo kik iketh chik erokamano nyara wilo yawa ami thuolo mar mos nyikwara Mogajwang' wabuke gi sipid ng'wech moro ka lure koda wach mar wang' teko mar chayo chik mar doho ka lure koda kes momak ne IG mar polis ma Kojolo kata kamano jaod bura ma Saboti Caleb Amisi nyawinjo ka wache clip moro ni oyo ni ma koro geto gandawa ni bwana ni wasomo kode mbalariany en gi somo e rang'iny mar masters kendo ong'amo dhi sikul ng'amo somo ni ka dipo ni ng'amo nego bende kore penjo go en former IG mar police Jafeth Koome Musa nyikwara mogi ngeni kawuono ndara kamara moro lori kani neno koket road blocks kamara mora ke gima dhi mbele tamoso ken wasemisi to warwaki gi Fred kapo ka Musa nyikwara mogi dogo ne nyisairo kamano pile wacho kaka ni kochogo kiny mo chopo nitie jomoko chiwo to wan wachiwo nitie jok mochiwo be ka dendgi lit to wan to kama wantiere to wacho ni Nyasaye okonyowa kendo ndi wabiro watwak mar ariyo adwaro gone nyikwara Mogiro kamano nikech ng'eny gi jiwowa kata ok kuchocho puonj mwamiyo gi gik mwawacho neno kadieri ji kendo duogo gonwa erokamano to mar adek to en mos mari no wachena ni mondo awachni gi jo kosi ochune gi Alan Odhiambo jagem to ne giwacho na nyisi ni wigi ariyo ni yuoro jogor Mahia mi nyisogi ni nyaka giwuog mondo gitim ang'owa gipong' pap mano otimore kamano kendo ne gimoto kwayo mane gintiere godo ni jotelo mano biro ing'eni kibiro support team kata giyombo kata ok giyombo kata nyathi e skul sama ok tim maber to nyaka tim ang'owa ijiwe koro mane giwacho ni jotelo manitiere kichung' gi team chung' kodgi sama giyombo chung' kodgi sama
iyombogi mondo giyud moral no. Nitie jotelo mane nitie kata chamoko nowuok kata ka gine nokotimo ang'owa nokorumo nikech ging'e ni jakom biro. To jakom okotimo ang'owa okobiro. Koro miyo mane kaka team ni be nyalo bedo kijiwe sama gineno ka wang'adi mana machuok jomoko dhi e pap nikech jakom biro e pap ni ok idhi na dhula. Koro mano be japiny onego ng'e niya kichung' ni dwa chiwo team mane kata e klas sama ng'ato somo ting'e mabe ni in gi nyathi moro ma ok ber ahinya nyaka ijiw kinyise ni in nyape klas nyaka ijiwe jwa mondo en bo beda gi teko. Ne wadhi kucho kwang'e mabe ni Gor Mahia ne dhi yombo to kata kamano jotendwa ne nyaka chung' kodgi mondo wachgi ni you live to fight another day. Ng'eni kidhi tugo to nitiere win and lose onge ga katikati. Ibiro gi par ariyo. Either in miyombo kata gine magiyombo. Koro wagonegi mana support ni ka gidhi Egypt kucho to gilok map. Koro wang'e ni koro gidhi duogo ka gine magiyombo. Koro kwadok e wach mar Masengeli ni ng'eni gima pok owacho niya ni to background mar Masengeli en ang'o onyabet nosomo to tich mane manyocho tiyo nyocho tiyo operations obeno mulo nyaka weche mag keyo bila ndalo mane maandamano timo. Koro manyiso ni kata kane poko biro kata deputy IG ni ne operations manyiso ni en ng'ama ne ni oko kuchocho. Koro iyudo kaka nodak kuchocho ng'eni kuchocho kidak tichak ka le. Koro ing'eni kuchocho ne chikre gine gik ma alien ne ok ong'iyo godo. Koro ing'eni koduogo to pod oweni en field manche en operation cha. Ing'eni kacha en kama onge ng'ama you are answerable to yourself. Koro mane manyaka koro gony nanga cha mondo koro rwako nanga mar office ma entiere. Mondo koro ng'eni owuok e tich mar pap cha oduoge tich mar management. Koro tich mar management kae ichung' ne ji mang'eny molo team manchi chung' ne cha. Ng'eno nyalo ng'iyo ni machicha bene en gi disciplines mopogore nyaka military. To machicha nopogore nikech kama ne entiere cha kachicha itiyo monge ng'among'e ni tiyo kachacha. To ka koro kichopo to in e face nikech sani en e face wang' mar jo police. Koro nego beni gimoro amora motimo ng'e mabe ni ng'iyo gi turubini. Koro kata sama noluonge no ang'o mane mone dhi e kot kachicha to wache ni yawa gik mupenjo wagi tan kaka jatelo wambe pod wang'iyo. Miwauru nafasi mondo wane kata kantiere to giwache ni jok mudwaro gi ni kama. To kaka ne waneno koluonge madedi aberio tineno kokobi. Mana kaka osewacho ni nyaka bede ni ne ntiere ngufu moro ma ne nie toke. To gima Masengeli ok ong'eyo ni kata sani no lu magino gol gine sentencing ma 6 months cha. Ing'eni en convict. Manyiso ni mano odonje CV mare. Manyiso ni kata sani de bed mana no yaw kata pap mar tich mar IG. Okonyal yudo. Nkech already CV ne no osemienore. Nkech en convict. En a convicted felon. Makata de bed mana ni koro sani gi lift conviction to mano obro dhi e history no seti mang'owa osebedo convicted. Koro magi gik ma samoro be king'iyo mbele ting'iyo ni to kamitimo ni itimo kidhi retire kosetimo ni you hold brief. Koro magi gik mane Masengeli onego be ni ng'iyo ni kata ka de bed mana do defy tingeni mana kaka ne Fredo osewacho ni tich ma entiere ni en ma kojolo. Ntie gik mang'eny ma Masengeli osetimo makata ndalo mane Gabo nitie kanyo kane be ntiere position ka Hilary Mutyambai nowe tich ok notim. Kata sani neno kipenjo weche mag promotions mabe ni penjo ni to nyalo timo nade ka en e position mar kojolon to notim. Koro yudo ka nitiere gik mang'eny maparo notim alafu gima lit ahinya ni winjo ka leaders soto kendo duogo kendo wacho ni ng'ato watimo ang'o bedo targeted. Taparo ni ma e siasa mane kata sirikani kanodonjo to nowacho ni wawuok e siasa mar ng'at wabedo targeted. Nikech mano mi office no komiye nikech en oakono. No miye nikech qualification ne mowacho no somo nyaka masters. Dine bede ni ng'iyo no wuok kuro ok dino yudo mano. Koro miya paro ni kata ka ng'ato nitiere gi issues aparo ni leaders wabe sani onego be ni stick to issues. Kik gibed jok mang'iyo ni sasa ma ng'ato koso to giduogo gani ng'atwa. To be kata ng'atu no sama en office no koni kano donjo office no to tiyo no kendo.
kata sirikal maduong' mar William Ruto ponyalo wacho ni en kora tiyo ne mana jokorwa kende to joma nogone kura to jo Kenya mzima. Erokamano. Ne wabuke buka gi mano nyakora mgojwang kata kamano chuny wach kore kabiro party mar ODM nyocha otimo bura margi kokalo kuom Central Management Committee kendo walo Governor ma Kisumu County kaka jakom mar kuku maduong' mar CMC ma bende bro chuokom e kinde ma Migosi Raila Odinga onge ung'eyo ne jakom Raila Odinga ni Edward mar manyo lemo kaka jakom mar AUC wach ma bende CMC ne olero ni omi Governor ma Kisumu County oteku mar chuokom buche makamago kata kamano gima ji penjore to party leader por en ng'a party mar ODM yor ex margi nyocha ochako duogo kendo lero ni Raila Odinga pod party leader mar ODM wach ma sani pod okelo ubaga mang'eny jopiny ok ong'eyo ni to what is what wawinjo na kaka weche nobedo kokalo kuom twak manogol kanyo kod jagoro mar party mano Edwin Sifuna. The grueling campaign by our party leader and the need for him to focus on this for the AU chairmanship, he has designated